Leche do medo moro. Adwa mana wacho ni board be nitiere aina mag board. Nitie normal board. Okay. To gi machielo iluongo ni special board. Or extraordinary. Apani iluongo ni special board. Normal board en mar schedule cha. Mana kaka Benjamin owacho ochan tarik ni dwe makama waromo chieng' makama kendo minutes nitie mag meeting. Schedule nitie. Ng'ane gi ng'ane mobo wachne ng'ane gi ng'ane. Koro samoro nyalo yudo ni wach moro biro ni matek mar puodho midwaro ni mondo tim ghafla. Nitiere gima inyalo timo. Inyalo dhi titimo application mar special board. Koro special board ni mana kaka en gima biro ghafla. Inyalo yudo ni koro in miluonge ni nitiere cost manyaka timo ng'owa manyaka bear. Nikech ing'eyo ni ka jo board romo usually nitie allowance mar sirkal miyogi mar normal board meeting. Yes. Koro sami luongo special board ibiro tero kwayo nicha kendo gibiro duogo ni wach ni wayie bedo chieng' makama. Koro onyalo bedo ni inyalo yudo ni fee ne nitiere malo matin. Usually inyalo yudo ni 10,000. Special board sani ni par pira beach mabe ni katiba. Okay. Koro gima nadwa wacho wach special board no en gima nyaki kaka ng'amotero wach nyaki chunguza mi hakikisha ni gini otime yo mowinjore. Nikech ing'e ni Kenya sani bende osebedo matek. Inyalo yudo ni itero kwayo ni to kare ok otime yo makare. Gimoro amora ko ok otime yo makare to in wuon wach ni in ema gino nie wiyi. Koro nyaki hakikisha ni gini bende nene minutes na tero wach nani bende bedo minuted. Makoro ka chieng' moro wach wuok ni dwa ng'eye bende ibro yude record nikech ka ok oyude